Kapod wan mana e wechego eko mag singo mag dongruoge ma bende Gavana Nyong'o osingo ne oganda jo Kisumu en ni jotelo mopogore opogore bende koro to ogolo pachgi e wi manifesto mar Ngire Peter Anyang' Nyong'o e kinde ma bende olap dhoge ndong' ne kom gavana ma kaunti ma Kisumu e tielo mar ariyo. E ka oloso kod od fwambo marwa mar Lolwe TV, Dr. Aya opuoyo mokalo Ngire Nyong'o kuom bedo jatelo maratiro kolero ni Kisumu County en ranyisi mar devolution kata mar tend loch gwenge kaluwore ni lal mar pesa pok otimore e kaunti no ero. Achiel kuom gima duong' ahinya maneno kuom launch kawuono ma gavana owuon ok anyal wacho to en wach ni gavana jaratiro. To ka wang'iyo weche mag maendeleo, counties moko nitie ma pesa osekwal kwal mang'eny to kae tich mana kaka iwacho ni tich tire, waneno mano tich tire. To achiel gima duong' kae en ni gavana jaratiro, pesa ok lal. Ing'e ni wach mar devolution wanyalo wacho ni governor en achiel kuom architects mag devolution to wabro neno kendo waseneno ni Kisumu en achiel kuom ka koro ranyis mar devolution. Dibed ni pesa oromo dikoro waneno ma mohingo kuma wantie, lakini governor owacho maber ni gima osetimo higni 5 ni en foundation kuom joma ne nitie kane ochako tich 2013. Nitie pogruok maduong' malich ma an awuon aparo ni higni 5 mabiro ni eri wabro neno kogero kendo ewi foundation mosechakre ni.